kendo. Ng'anyo ma jopuonje ma sikunde secondary madundo JSS bende notimore e kaunti ma Kajiado, kama jopuonj nokwedo jwang'gi godo gi duol mandiko jopuonje tich TSC. Jopuonj go nigi luoro e wi tijegi kinde ma sikunde ibiro yaw, ka sirikal bende osechwalo mbele yepo ma sikunde kaluwore gi koth mag oula madhi nyime. Ne giwuoyo bang' bago ng'anyo mar kwe boma ma Kajiado, ka jopuonj go olero ni duol ma TSC odhi ataro gi chik manogol kod doho mane lero ni mondo ndikgi e yo mongirore kuom kinde malach. Kata kamano, gilero ni gin kod ler kendo gisebedo ka gitiyo kodgi e yo makare. Baada ya mwaka mmoja, mwaka ulipoisha, serikali iligeuza makataa yao na hawakuandika walimu, na hilo jambo ni jambo ambalo liliguza na likaumiza walimu sana. Kwa hivyo tunasihi serikali kupitia koti namna ilivyosema kuwa hii kandarasi ni kandarasi ambayo haifai. We are so much uncertain, we don't know our future, we don't know where we are headed to. Why? Because we were employed under internship contract for a whole year. And that contract was non-renewable. TSC haina ruhusa ya kuajiri walimu kwa vibarua, na kwa hivyo sasa sisi kama walimu tumesema ya kwamba we are not going back, kwa sababu hii mambo ya JSS na internship ni mambo ya ukarabati na ni mambo ambayo yako kwa sheria zetu za nchi. Wasipofanya hivyo, wajue no teachers will be in schools. Sasa serikali jipange, sijui watatoa walimu mbinguni waende kufunza hizo madarasa.